Timo nonro e pacho ka mano Kenya National Bureau of Statistics ogolo lipot mar chal udi kod gedo e pacho ka. Lipodno onyiso pogruok maduong' e kind udi manie boma kod mago manie gwenge. Jogo manigi udi giwegi e gwenge romo atamalo 85.5 ka opim kod atamalo 22.8 kod jogo ma odak e boma kama atamalo 72.3 odak e udi mag pango. Udi ma ok gin gorofa pod ema oher kata kit gedo kod atamalo 76.3 e gwenge kod atamalo 69.1. Bende lipod duol mar nonro orango kwan mag weg udi e gwenge ma Kaluo. Lipodni nyiso lipodni onyiso Kenya kaka piny ma ng'eny ji nigi udi gi mag giwegi e gwenge ka udi mag boma ni kod bei mamalo.